Wazurani nyakora mogi wadonje weche mag tuke kao tende kod weche go mag ilongo ne Talanta Hela. Team mar Homa Bay biro rakore kod Kirinyaga e tielo mar nus finals tuke mag Talanta Hela bang' tieko e thuolo ma okwongo e grup no. Homa Bay no mar embugondo chiko kuom ne tukgi mogik mar grup e lap Mamoi Complex County Manyeri. E pool mar A, team mar Mandera nothe choko bang' team mar Uasin Gishu logi gonde 4-1. Uasin Gishu noyudo gol gi mokwongo e dakika mar 4 kokalo kuom jatugo Samson Maina. Abdikadir Musa noyudo ne Mandera gol kapitugo odhi yweyo. Zakario gol mar ariyo ne Uasin Gishu dakika 5 kapok Isaac Manogo medo mar adek e dakika mar 66. Roman Mark Vision notieko tich ne Uasin Gishu bang' lo gol mar 4 e dakika mar 85. Mar Kirinyaga Kwale nowuok amodhi gonde 2-2 kaka Kakamega noloo Kisii gonde 3-1. Tielo mar nus finals ibago chieng' makiny. Nyongesa haya jezi namba 11 mgongoni Imani Avesa